kaka sewacho nyaka duoke gi interest men 8% annually. Kendo jok mane paro ni en pesa mimiye ji nono, hapana. Mae pesa ma sirikal dhi chiwo, to nyaka ing'e ni qualify bu kawe, to nyaka duoke gi interest. Ajiwo mana jogwa man dala kucha, yudhe mwan go, jok manie self help group, mae sa kikininde class ama pesa ni obiro, yikre or motegno, ter application ki qualify omiu pesa kete biashara, dongruok e mwandu. Ka bende chenro ma kamae mano mar public participation kata mar sumo paro kowuok kuom jopiny kotudore kod omenda no mar Hustler Fund, chenro maket kod ma bende ne waneno ka odiochieng' manyoro notimore e county ma Kisumu. Mana kaka osenyis nyaka Ramogi Ajwang', ka in ja ohala, ka in rawera, kinyalo bedo ni intiere kod paro maliw mar chako ohala, omenda ni mar Hustler Fund kik we oko kalore ni en omenda mabiro jolo wego ohala e pacho kae. Kwadhi mana mapiyo piyo e ito boke mar 10 nyaka sani nitiere tuono mar kansa ma bende nyaka sani osebedo ka wanyalo wacho ni kelo pek ahinya ne familia kata nyula mopogore opogore pacho kae. Ka bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mochung' ne weche go mag thieth e pacho kae Susan Wafula ne osidho ayanga kata no yawa ayanga romo ma bende biro konyo e kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. Nadier, kendo aparo ni ma is timely.